Opakru ni kwa Ramogi kama nyako Ramogi TV kaune wang sai chenro mar duol. Na kama wadhi gonwe mbaka kidieny mokwongo ngi weche mosebedo katimore pacho ka kidieny mar ariyo wadhi go mbaka gi wendo wa modhial mabro bedo studio ka endi men Willis Otieno jalup jatend Safina Part gi Charles Owino jatatudruok e sirikal kata jatend NCC mano National Communication Center wadhi kod gi mbaka yambo siasa gi telo gi kuma piny ochomo sani higa mar 2027 mano be madhi kelo lokruok malich mar apaka mar siasa koso weche dhi mana bedo kaka njen chon to Safina Party makoro Willis en jalup neni be gidhi makore gi joma luongo ni opposition ma United mondo gitim kamoro achiel koso oyo wadhi mana go mbaka mar siasa imbi dwaro winjo pachi ari adek auchiel none kaka inyalo yudo antiere ka gi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. Eda hospitali kama Kenyatta na ndio government hospital wanakuambia SHA yako imekuwa exhausted. Haifanyi. Jotuo kansa obago ng'anyo nyaka apisi mar SHA ka giyuak ni okumbano ok romgi e chenro mag thieth. Achije ariyo mag kuo nyamburko maki e boma Kisumo bang' operation ma okelo meko bende mag geche 11. Koro kiketo gope gote serikali koro o publishers billion 11. Koro gimwa kwayo ni serikali mondo omiwa ochulwa some of these debts. Jogo buge chapo golo ywak ewi gope ma gibandho sirikal kendo makidek chenro mar iko buge ne jopuonjre mag grade mar 10. Kamano. Jotuo mag kansa ywak ni gikale bidhiero mar yudo thieth e bwo okumba mar SHA magiwacho ni ok oketnigi omenda moromo. Moko kuom jotuo go nobago ng'anyo mar dwaro mondo migawo mar thieth omed omenda miketo negi thieth mar tuoche ma tama kaka kansa. Simpros Okinda miyo ler mar wachni. Liare mar lok tich mar migawo mar thieth ok wendo ne ng'anyo e pacho kam. Tinende ne giyudo welo magin jotuo kansa kod riwruoge mopogore masiro thieth mag kansa e pacho ka. Ywak mar jotuo gi en ni okuma mar thieth mar SHA ok tinegi kaka owinjore. Kiwango yetu ya SHA iko chini sana, ukifanywa matibabu inaishia katikati. Wagonjwa wanakufa huko nje, tunaumia na hakuna pahali ya kuenda. Madawa yako wapi? Kuna wakati SHA ilikuwa ina approve lakini hakuna dawa. Inakuaprovia nini na hujakunywa dawa? Tunasema na hatubembelezi SHA iwa. Sasa nimekaa tu hivyo na uchungu kama sasa hata saa hii nimemesa dawa ya uchungu, matiti bado sijakatwa. SHA ilikataa sasa kunilipia. Jotuo gi manotingo bok mondik mopogore dwaro mondo migawo no medo mende agulu mag tuoche tama kama otingo kansa. Oncology package tunataka iongezeke kwa hali ya juu. We are also dealing with a lot of mental health issues because patients are stressed, children are stressed, members of the families are also stressed. So we are really appealing to the government to increase the SHA package and also include diagnostics which are not included right now. Gibero kumba machon mar NHIF mamoko kuom gino tiyogo e thuolo mokalo ka giwacho ni SHA ng'ado omenda mathoth kuom jopiny kayiem. Mimi nilitibua na NHIF na kubadilisha hiyo N ikuwe S. SHA, shisha, shakahola, shidwe, shaitani. Haifanyi. Bende gidwaro mondo ji duto mithuolo mar chudo dwe ka dwe
kaloni chudo mawang achiel pekne joma onge tich. Kwa nini walalahoi wanaambiwa walipe SHA mwaka mzima ilhali wale walioajiriwa wanailipia kwa mwezi? Unapata kwamba swala hili wagonjwa wengi wameacha matibabu kwa sababu hawawezi kukimu ile ada ya kulipa mwaka mzima ndiposa aweze kupata ile huduma. Kwa hapo hakuna usawa. Tetheranginy mamalo mar tuo kansa itime bua gulu mar tuoche matama kod mawuok apoya mano ECCIF machako mana tich to ka jatuo setieko omendane e agulu mar Social Health Insurance Fund. Kata kamano agulu nitiere kod chike kod kieo mar omenda ma jatuo konego kadhi. Mana joma mokalo jotuo mag kute mag ayaki bende nyocho ng'anyo ka giywak ewi midhiero mar yudo thieth e bwo SHA. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwa kanyo ni obila matesindo obila ma Migosi gi Kasagame boma ma Kisumo ondhi achija areyo bang' yudo gi nyamburko 11 kod fuoni kata spare parts mag nyamburko ma ichich ni ne okwal. Kaka Lydia Okeyo leronwa achich achiel to pod imanyo gi obila nyaka sani. Bang' report mane ogoye tesendo obila ma Migosi 26 dwe mar 6 higani kod machielo mane ogo tarik 7 dwe mar 10 higani. Obila matesendo obila ma Migosi katiyo kanyakla gi jowetegi matesendo obila ma Kasagame kaunti ma Kisumu ne otimo pedha e miere ariyo bang' yudo maling'ling ne nyamburko ma osebed ka igo ripode gi go nitiere miere go. Apedha no timie miere ariyo Makayeko Junction kod Aliwa kendo no tele gi OCS matesende obila ma Kasagame gi Migosi kamane gi yudo e nyamburko 11. Nyamburko go gin kaka mage: namba ndekro KDE 662F, KCY 973B, KDC 692P, KDG 157H, KDH 427F, KCQ 238G kod KCM 385N duto magin kido mar Toyota Axio. Mamoko gin mago mag Toyota Fielder manamba gi gin KDJ 631G, KDB 485H, KCH 950M, KCP 831E. Apedha matut no med time oda chich ma oyangi kaka Michael Eric Mwaga e gweng' ma Aliwa kamane gi yude fuoni mag nyamburko kamoting'o radio mar nyamburko ma Toyota, radio mar nyamburko kido mar Pioneer, radio mar Sony, namba nyamburko machien mar KDC 629P mane ong'ad ding'wen kod namba nyamburko ariyo mambele gi chien manamba ne en KDG 157H kod fuoni mamoko mag nyamburko. Achije ariyo ma omaki go yangi kaka Michael Eric Mwaga maja higni 32, machielo en Peter Andei maja higni 37, giduto sendik negi ketho mar kuo nyamburko ka chich maduong' Evans Otieno Meda to pod oringo maolal ka obila pod manyondache. Nyamburko go din negi tesendo obila ma Migosi kaimed tim nonro matut. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend duond buch ODM Abdulswamad Sharif Nasir ochiwo siem ne moko kuom jotele duond burano makoro buono mar dar kadiponi ODM biro rem wuok e winjruok mayande giketo e kindgi kod piny owacho kochopo higa manyien. Nasir ma bende en gavana ma Mombasa onyiso jotelogo makoni nyiso achaya ne Raila Amolo Odinga mondo mi ogwe tao e lemo mag telo mane giyudo gi duond burano. Olero ni okang' mar chwalo nyime nyasi mar yango higni 20 mar duond bura mar ODM manonego bed ni bago Mombasa e giko dirani notimore kaluwore kod gombo mar counties mamoko bago nyasi motelo ne mano mabiro timore Mombasa. Ati ikifika sijui mwaka ujao kama ODM bado iko katika broad based, sisi totoka, si utoke sahi. What is the problem? You know, why are we, you know, in mambo kutendekezana, you don't have any faith in the party that got you elected. Resign sahi kuna mabaya election yaendelea. Kesho kutwa tuenda Magarini, Kasipul, sijui wapi, na wewe kweli kama kweli waona ya kwa chama hakina nini, wewe una chama chako ambacho kwamba chaweza kufaa zaidi. Resign honorably, tuingie katika debe, tukoneshe yule ambaye kwamba ataweza kuingia katika chama ni nani, sio? Wazee wangu nadhani mwanielewa. Kila mmoja ana haki ya kuongea, lakini yule ambaye kwamba anaongea mambo nyef hazieleweki, pia na sisi tuna haki kukuambia we will not be cowed down at you. There was a reason why we got into broad based. Hawa ambao kwamba sasa hivi wanatuambia sisi sijui mambo ya broad based, mambo ya nini.
Sasa ukweli utakuja kufichuka. Kuna watu walikuwa na nia yao na madhumuni yao, ni sisi kama ODM ndio tukata mstari wa mbele kuipasua nchi iende mapande. Kama kosa letu ni kuhakikisha kwa hii nchi isianguke na tuwe na kauli moja na sauti moja, we are guilty as charged. Duol mochung' ne bago yiero IEBC ikore mar chako chenro mar goyo kogno kendo puodho jochung' 12 madhi laro kom od bura ma Kasipul e yiero maduondo ma IEBC bago tarik 27 mar dwe manyien. Kaka jafumbo maroma e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa, chenro mar puodho jochung'o e IEBC dhi timo e apisegi mana Kosele, Kiny kod Tich Ang'wen mar jumani. Odiochieng' makiny duol mochune yiere pacho kandi IEBC dhi chako chenro mar go kogno jochung' 12 madhi laro kom od bura ma Kasipul e yiero madundo mibiro bagi tarik 27 mar dwe manyien. Kaluwore gi duol mar IEBC, jochung' 7 kine chopo apisgi mane Kosele mondo mi ogogi kogno kendo puodhgi mar koro chako ayanga kampen margi motelo ne yierono. Kamago kuom jochung' makine chopo e nyime IEBC oting'o jachung' Philip Aroko ma ochung' maonge kod duond bura moro amora kaachiel kod Boyd Were mar ODM. Ka Tich Ang'wen jochung' mamoko 5 biro chopo e nyim duolno mondo mi ogogi kogno. Ma otelo ne chenrono, jochung' mopogore osebedo ka dhi nyime gilombo jopiny ka chud bura ma Kasipul kaachiel kuom jochung'go eko gi otiko mar Kenya Moja Movement Isaac Kiche wacho ni oikore ne yiero madundo mibiro bagi Kasipul dwe manyien. Jothurwa abiro iru mondo gwedha abedan mana nyodo to kumagayo amakora matin tawinjo karomo jawinjo ka wacho no chung' gin gi chunga ura bok to dhi to ka bidhi mana kian abiro dhi gi kura maune Mumbeya. Jachung' mar duond bura mar ODM Boyd Were wacho ni oikore ne kampen mar yudo komno ka okwayo jochung' wetene mondo nyakwe kinde makoro gidhi nyime gi manyo ombulu e gwenge ma Kasipul. My humble request is you come together, we unite so that we can campaign together, so that you can bring this seat to our party, ODM. As we campaign, let's embrace each other. The most important thing as we campaign is peace. We need peace in our constituency. We should have peaceful campaigns because at the end of the day we only need one candidate. Magi timore ka jagoro mongirore e migawo mar rita kwe Dr. Raymond Omolo ne osingo ne rita biro bedo makare Kasipul e kinde mar kampen kaachiel kod chieng' yiero kane okwayo jochung' mondo go siasa mar kwe. I want to give the assurance not just to the people of Kasipul but to the country that Kasipul is one of the areas where we are going to have elections across the country. There are 22 other electoral areas across the country. And each and every part of this country deserves the highest level of security. As you know, today the country is facing a very stable state of security. In Kasipul, yes, there were previous challenges that we have had on matter security. But you may have noticed, and you agree with me, that even the primaries that were done by the ODM party were not shrouded in the kind of violence that we have experienced in the past. And for me, that gives me the comfort that as we go into the by-election in Kasipul and the rest of the country, we will have a peaceful exercise. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jogo buge chapa e pacho ka miluongo ni Kenya Publishers Association ywak ne sirikal kuom deko chulo gigope maromo bilion 11. Gino magiwacho ni dhi kelo deko e chenro mar chwalo buge ne jopuonjre mag grade mar 10. Jafwambo marwa Elizabeth Ajode miyo ler mar wachni. E romo margi, riwruogno mar jogo buge chapa olero ni ponono kochul gigope manitie, to ng'ikruok nyalo bedo e chenro mar goyo chapa buge mag grade mar 10 e pacho ka koro kinde medo bedo manok motelo ne chakruok mar tam mokwongo ne jo grade mar 10 madhi chakore dwe mar 1 higa manyien. Koro gimwa kwayo ni serikal mondo omiwa ochulwa some of these debts mondo make it easier mondo sama wadhi ka grade 10 obed easier for publishers mondo gi print buge mondo gi print nikech ka gileo chulo pesa manodeko cha brobed matek. Gopego magi kwayo mondo ochul gin mago mane otigo e goyo chapa buge mag grade 1 nyaka 8 ma en bilion 11 kod mago maromo shillings milion 234.5 ma en gop chapo buge mag grade mar 9. As we speak today, publishers are collectively owed
approximately 11.4 billion Kenya shillings, broken down as follows. Supply of books for grades 1 up to 8, 11.15 billion. Supply of books for grade 9, 234 million, giving us a total of 11.38 billion. Jochap buge ywak ni digni mar chulo gi gopego osemono gi kata yudo omenda ma owinjore gi tigo e chulo osuru ka KRA kod chudo mamoko. E thuolo ni, gigeto biro tiyo gi maromo shillings bilion 2.5 e keto ikruok ne buge jo grade mar 10. The settlement of this amount of 11.4 billion is therefore urgent and critical to enable publishers to print and distribute books for grade 10, which is an exercise that is projected to cost yet another 2.5 billion. Kwan buge mowinjo losi kendo go chapa ne grade mar 10 ikruog sombiga manyien gin milion 7, maloso margi biro kawo ndalo 60, bang'e keyo gi ne skunde biro kawo ndalo 30. KPA wacho ni buge go osendiki kendo rito mana goyo chapa kod keyo gi e skunde. Kata bed ni pek nitie ne riwruok mar goyo buge chapa e pacho ka KPA, singo gi maduong' ne jopuonjre kod jonyuol mag grade 10 en ni buge go mag somo e skunde biro yudore wang' sa. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Las wadhi yo moro machuo kudogo mag daka matin tanu kuse orote maru ka endi wang'en wacho nangu Ramogi TV ber ma endi Evans Oyuga Wasonga Wuod Konge awinji mos gi Atoti na Rosemary Oyuga kod Morris Ajwang Kuku kod Obelo Chieng engineer Wuod Nguka mar Nakuru. Ramogi TV lera dua kendo wan na habari ka wan Odili Gardens Kisumu aoro mos ne Grace Anduru mong'ere gi nying mar Mama Lavenda. Aoro mos ne Honorable Dr. Joshua Oron kod Governor Nyong'o mae John Onyango from Owiti Foundation. CBO Ramogi TV ombija taya maendi William Nyadawa kan mawego. Aneni maler mos na Willis Otieno ayie gi philosophy mar Safina Party. Shato pod nigi tabu mathoth ahinya. Okay, hapa ni mtiri machielo kendo kaendi bwang'eno nwacho nang'o. Maendi en makamu. Kani Kisumu kanyo wacho ni mos na jatenda PS Raymond Omolo gichako project maber kabisa mar Nyota. Koro pesa odonjo ofuku yudhe from national to grassroots. Wan wakwayo mana joma nyicho wachung' godo Ogunja nomination mar ODM mondo gibi wariu Moses Lwedo mondo party obed gi teko e Ugunja. Wacho ni Trevor Governor ma Mombasa is the best deputy party leader ma ODM nigo. Mano makamu kani dala ma Kisumu kanyi na chaka na machielo kaendi wacho ni afwayo ne elders duto manyakach kotelne gi Giruodho Gai Valentino Gongo Yano kod jakom mar Luo Council of Elders George Arogo. Wakwayo ne gi hayo maber marito ganda manyakach. Ano Gai Philip Ochieng mar Jemo Nyakach, the youngest guy in Africa. Kama na inyo Gai omosojo nyakach duto te. Koro gi jotelo man kanyo. Hello Trevor obija maendi Collins Obuon kata kir mar Chokora Kenya mangima. Waneno Ramogi TV ka wan miguye ka koth ema ng'eny kendo no weyo gilal maro chele mane kod pe oketho. Mosna Keno oko majority leader Kisumu County kod Matthews Oweli DG Kisumu County. Das wodogo bang daka matin kikene mabora ahinya. Say you know ni kelo nyako chia chologore nyaje lunga ni sandi nango nyako chia ni giere kende jalo sigo kachandi gimo nyako chia utemo kabino. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Royal Mabati Factory Limited keloni fuong'ruok e nengo. Corrugated kod box profile kuom siling 396 mita. Brick tile kuom siling 456 kod Roman tile kuom siling 500. Wakeloni mwandu kamora mora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 0722 63 83.
about nitie ng'ama ni wuoyogo. Tiwacho neni? Eri jaherana. Mane mawacho? Pari, biro chuni ni bikae, eno kadwa winjo wach moro amora. Kok in sangit ma kawuono ni dok otimore. Mos Pari. Nochuna ni mondo an awuondi. Awinjo marach to onge gima anyalo timo. Waya, aneno ka Natasha ndisore ahinya. We nadhi amose. Dhiyo. Kamano kuom ketera Mugi TV ka endini achija ariyo chwale nyimdo kod ketho mar mayo miyo moro ma ja ohala milion 15.5 ka giwuonde ni gidhi miyo ohala mar omenda mag lony manyasani mong'ere kaka cryptocurrency. Jackson Apollo Ananda kod Alvin Oduya Atieno wachore ni noyudo omenda makamano kowuok kuom Tuyishime Grace e giko dwe mar 4 higani. Chris Owino lero no wachni. Enyim Jal Buche Caroline Mugo mar doho mamalo ma Milimani e bore Nairobi, Jackson Ananda kod Alvin Atieno odonjnegi kod ketho mar mayo Tuyishime Grace omenda maromo milion 15.36 ka gitiyo kod miriambo. Jomin wach onyiso doho ni ji ariyogo kaachiel gi ji mamoko mane onge e nyim doho e kindeno ne owuondo Tuyishime Grace ne ginyalo miye ohala mar wilo omenda manyasani mong'ere ka cryptocurrency maromo milion 15.36 tarik 30 dwe mar 4 higani e magawa moro e bwore Nairobi. Alvin Oduya Atieno on 30th April 2025 at Serena Hotel within Nairobi County, drinking with others before court and with others not before court, with intent to defraud or claim from Tuyishime Grace a sum of 116,360,000 by falsely claiming that she's in a position to assist her in denies a fact that she needs to be false. Jackson Ananda kod Alvin Atieno kata kamano okwedo kethogo duto kendo kwayo doho mondo wegi thuolo e yor rambum ka gisingo matiyo kanyakla kod obila enono wachno, wach ma jomin wach okwedo. Kokalo kuom okil Kamalo Kamargi, ji ariyogo onyiso doho ni ok ginyal wuok pacho kae ka gitiyo kod ndege, omiyo onego wegi thuolo kod rambum. And Your Honor, I pray that the court considers their position and that they are going to be, they are law-abiding citizens. Jal Buche Caroline Mugo ong'ado mondo obila kod jomin wach otim nonro e wi timbegi motelo ne ng'ado bura e wi kwayo margi mar weyo gi thuolo e yor rambum e ndalo mabiro. So in the meantime, they can remain remanded at Central Police Station for the reports to be availed. Then on that date, you can confirm when the 295 is coming up, so you can have it on the same date for consolidation. Bura margi ibiro winjo kendo tarik 9 dwe mar 10 higani. E komachielo, jal moro ne odonjne e doho kuom tiyo gi oboke mabandia mag somo mar klas 12 e dutiche bad migawo mar pi e kaunti ma Nairobi. Michael Kilonzo odonjne kod ketho mar loso oboke mag somo mabandia mar skund sekondar mayuoyo ma Bishop Ndingi kendo miyore grade mar C+, ketho mane okwedo. Chris Owino, Ramogi TV. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ojiwo pinje mag Afrika mondo omak motegno yore mag lony manyasani kata teknoloji e jiwo chenro mag ohala e kindgi. Kindiki mane oloso kane oyawo yanga romo mar pinje bwo riwruok mar COMESA wacho ni biro mar teknoloji en yo mar pinje Afrika nyalo loyo godo midhiero maggi. Bende ojiwo pinjego moket tudruok gi kembe ji giwegi kata riwruoge e nyayo dongruok. As the heads of strategy, I challenge you to lead innovation of tailored tech-driven solutions, and that will benefit those at the bottom of the socio-economic pyramid in building the necessary backward and forward linkages that will facilitate transformation. You are the engine of Africa's economic transformation. You are the ones who will bridge the gaps, create the jobs, and build the future of Africa. The outcomes of this forum
will be presented to the 24th COMESA Heads of State and Government Summit. Ensure that your recommendations are bold, ambitious, and practical. By leveraging digitalization, the summit is expected to address the issue of integrating agri-tech and digitalization into the agricultural sector. Unajua chama tuke ni team mar Harambee Stars pacho ka indio diching makawuono ka gidhi e piny mar Burundi kama gibiro rakore gi team mar Burundi e tuke mag manyo tiko tuke mag pinje mangima higa mar 2026. Team no maitayo gi kocha Beni Makati biro rakore gi team mar Burundi tich ang'wen kapok giwuok Bujumbura kendo dhi e piny mar Cote d'Ivoire kaka gibiro rakore gi team mar Ivory Coast tarik 14. Nyaka sani Kenya omako thuolo mag beach gi points 9 tok tuke 8 e group F. Lek Kenya mar ng'ado tiko mar tuke adhula pinje mangima to nenre ka gima duono. Stars geto loch mabiro miyo gi jotugo mijingo e kidienje mar coach e kindeni ma kocha Beni Makati temo loso team no mar Harambee Stars. Toklo team mar Ethiopia tiel tuke mag manyo tiko tuke mag pinje Afrika, team Kenya jotugo manyiri Harambee Starlets timo ikruok margi ne tielo mar 2. Harambee Starlets biro rakore gi team mar Gambia ka joloch e kind timbe ariyogo biro ng'ado tiko mar tuke pinje mag Afrika ma ibiro bagi higa manyien. Harambee Starlets biro bago tielo mokwongo Nairobi tugo ma ochan tich abich e alap Manyayo National Stadium. Tok bago tielo mokwongo nyidendi mag Beldin Odemba biro dhi nyaka e piny mar Senegal kama gibiro rakore gi Gambia e tielo mar 2. Mi naweza sema kitu ya kwanza, naweza shukuru God kwa kunipa hiyo opportunity kwa first time yangu ya kwanza kuingia senior team. Juu si rahisi, lazima work hard na ujibelieve na kuwa na confidence ndio uweze kupata hiyo opportunity. So mi kupata hii senior call up my first, nilifeel so great and amazing cause tulikuwa pa last time I was in the under 20 team, that was in 2023, and when we played against Cameroon, coach told us that guys go back there, work hard, mpate call up ya senior team, and mkifika hapa senior team muonyeshe what you can have. And me, I'm here today and I'm so great. I'm thanking God for this far because I'm work hard ndo nipate call. Bas wadhi yumo machuok kendo koduogo to geno ni wendo bro bedo kosechopo ka endie mano Willis Otieno jalup jatend Safina Party gi Charles Owino jata tudruok e sirikal kata jatend NCC wadhi kod gi mbaka yamb siasa gitelo kuma sesa ochimo sani to wang'ien ni wacho nango gani kapok wadhi e yweyo naneno machielo ka en Imore Trevor ma baba Raila ngima ka siling ang'eyo status mare mar Harrison Wood Rangi ombulu ikawo kidam nikech kata jigo kura jatelo mayiero Oklandi ma Omondi driver mar Chevrolet Kaningong. Imore Trevor nini makare with my dad Daniel Otieno gi owadwa Gift Moses ma nyakwar Bazu kawuok Sondu erokamano ahinya mos na jonya kach kanyo. Ramogi TV duol ma Morris Dianga wuod Kamgundo umbi jataya nyakwar guoko cha pesa nini malera ndingo ka endie ayuago mano osiepna Oda Japunda Musa ahinya babana mano jonya kachu muso na jodala kanyo nino makare kan Siruti Esakwa kendo ma Trevor mbijama Sheldon kawuok nyakach Koguta mus na mama na Elizabeth kantiere Oyugis erokamano ahinya. Andorino Dongo awinjo Ramogi maler kan Nyamarumbe erokamano ahinya. Bas waduogo bang' dakika matin tukidhi mabor ahinya.
Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno ka gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth were mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka kuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba nayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. This Customer Service Week, we celebrate the heart of Royal Media Services, you. To all our viewers, listeners, advertisers, and partners, thank you for trusting us to deliver your business goals to entertain, inform, and educate you. We are because you are. Happy Customer Service Week. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo.
Tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Natasha ndisore ahinya. Wena dhi amose. Dhiyo. Erokamano ahinya kuom ketera Mogi TV ka endi wane kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kamogo e mbaka e weche chal mar yamb siasa to gi telo bende wantiere ka gi wendo modhial Charles Owino men jata tudruok e sirikal kata jatend NCC mano ken chama en National Communication Center. Erokamano ahinya kaso Willis Otieno bende biro banda kamatin en jalup jatend Safina Party mondo gane wache mag siasa mantiere ka endi, lakini kapok warito Willis ka endi Charles ochaka nigi weche mag thieth mat koro timore sani ni. Jopiny ne bago ng'anyo kawuono kende wach mar SHA. Giwacho ni SHA ni ok ti. Jotuo mag kansa wacho ni SHA ok konygi. Jotuo juma mokalo bende jotuo mag HIV bende ne wacho ni SHA ok konygi. En chenro mane ma koro sirikal ni godo mar loso gigi kaka ng'ama loso e National Communication Center? Esoka erokamano. Gimiluongo ni SHA ni norubenen gima konyo jite levels te. Inyalo paro ni ndalo mancha wan gi NHIF, gima ne timre ni sana ne gima ne konyo jok mondik tich, ema ne ing'ado pesa, ema ne chulo. Koro gimiluongo ni injo ka ji wacho ni SHA SHIF, ji ok nigi proper understanding ni SHA en ang'o, SHIF en ang'o. SHA iluongo ni Social Health Act. Social Health Act ni onyuolo funds ang'wen. Social Health Act onyuolo funds adi ang'wen. Fund mokwongo imiluongo ni SHIF, Social Health Insurance Fund. Eno chalo gi NHIF cha. I contribute to kise contribute timi insurance mari mar health mari. So SHIF chalo gi SHA. Pogrok mar SHIF gi SHA en ni SHIF gi NHIF. SHIF gi NHIF en ni NHIF kani chulo tirito dweche 6 koko chak tiyo. To SHIF to kichulo to immediately ochako tiyo. Pesa mabedo contributed bende NHIF ne minimum siling 500. My minimum en siling 300. But podi wacho ni obro bedo modernized. Mondo wabed gi means testing system. Wibono ngoni kata nitie jomoko mawuok e areas moko ma siling 300 no ginyal. But ginyalo contribute siling 100. To because insurance en gimi pool resources. Nitie feeling ni jok moko makore wacho ni mondo sirkal ochul negi ka. Kata ng'ato nyalo chulo 100 o ng'ato nyalo chulo siling 50. Ingen siling 100 kuom ji milion 10 mok nyal chudo en pesa di. En karibu siling 1 billion. Ineno. So kiwuok e SHIF to koro SHA ochako nyuolo gimiluongo ni primary health care. Murubeni chiedhogo ji e dispensaries to gi health centers. To primary health care ni rubeni en free. So primary health care ichulo gi budget mowuok
e parliament mondo bed ni en budget mar billion 53 kod ben sirkal keto kanyo mondo chak chulo ji ma free. Asto wan gi miluongo ni emergency critical and chronic illness fund. Midwaro ni ji kaka jo cancer miwacho go critical and chronic illness go. Kashif ne insurance ne chorumo. Rubeni koro sirkal chako chudo ne kod fund ni. Fund ni sirkal nyocho kete billion 88. Koro wan gi SHIF, Social Health Insurance Fund, wan gi Primary Health Care, wan gi Critical and Chronic Illness Fund to kod Emergency Fund, asto wan gi bilongo Development Fund. Moro beni chiwo pesa mi develop go dispensary kaka ne no CDF develop primary schools cha. So king'iyo chenro mar SHA, Social Health Act, kwa wuok NHIF, en chenro maber. Tabu ma entie en ni onge nyathi minyalo nyuol to chako wuoyo kata chako ringo, because ineno kaka nitie funds ariyo. Critical and Chronic Illness Fund en pesa mawuok e Treasury direct. Primary Health Fund ben pesa mawuok e Treasury direct mondo ji onwang' thieth ma free. Omiyo it will take time. Mar ariyo, idwaro ni mondo Social Health Insurance the Social Health Insurance Act promote ni mondo ji oti gi digital, ji oti gi lwetgi e timo ang'owa biometrics mondo weche ma jok moko inwang'o ni timo fake claims kik bede. Ineno kata mana kanyo cha gini ochakre nichino ka president wacho ni somewhere in Kikuyu kaya ketho got inwang'o ka ng'at achiel ni ong'ad tiende ndalo 10 to mago te gin claims ng'at adi achiel ka gitiyo gi gik moko kaka fingerprints and so on. Such things ok nyal timore. To asto be kendo president nowacho nodwa giketo gine ing'eni wadwaro nyaka ibed gi internet and mano non ka remote areas sani sirkal struggle mondo ket nyaka ilongo nang'o oket satellites mondo jo obed ni nyalo access. Omiyo nitie infrastructure mang'eny mabro enable SHA mondo ti. To remember the universal health care ok en gimo chakre sani. Kibaki ne en kode e manifesto mare ne dwa time, Uhuru ne en kode, but gin gik ma niga lot of teething problems ma kok in ng'ama strong ibo winjo ka ji mang'eny bro wacho ni president ne dako time sani ne do time koseyudo second term mondo kik affect his second term. But the president feel ni so be it, because after a short while ji bro neno the benefits of some of the risks motek and mane kaka SHA operate. Okay. I don't know, donja ni weche mag siasa ka endi koro. Kenya chomo kanye kisiasa kineno? Ing'eyo ni ne wayudo gimilongo ni multi-party democracy, not single-party democracy. Ndalo mane wan gi single-party democracy cha, ne en tich matek sana. Nwach inyanwang'o ni ka chairman mar party maseche moko, not chairman, patron mar party manen president, koko yei, to kinyali yudo. So inwang'o ka bedo gi multi-party democracy okonyo quite a lot. But okine ka ng'eny jotelo obedo jo mang'eny obedo tribal e yo magitime gikgi. So gimatimore en ni siasa marwa pod tin. En siasa ma Korea ka bedo developed. And therefore, kaka time medo dhi, kaka ji medo discuss siasa, kaka institutions medo develop, then wabro bedo gi siasa maber. To bineno ka chama ila mag Safina gi party gi makuro Willis Sitire ka indi Willis Sitire jalo jatend Safina party kuro donje studio ka. Bineno ka gidhi kelo pogruok moro amora higa mar 2027 ka koso jo opposition gi te podidhi mana yombi gi jatend piny Kenya. Wach mar yombo kinyal wacho ni ng'ane dhi yombo kata ng'ane ok dhi yombi. Nwach yombo mar ng'ato bro luwre gi manifesto mari kaki wuoyo gi jopiny. To bende gi systems moketi mag elections. Niwach ka systems pod ok gin intact, to many a times ibo nwang'o ka the system bro favor party mane power. Iwinja. Omiyo ibo nwang'o ni every day people are agitating ni mondo gibed gi proper system so that kata mana in kidhi chung thuru nyakach ti chung gi incumbent ti onge pesa. Idhi adhiya ni ng'ama handsome ong'e wuoyo ma wuoyo maber ma miyo ji wach. Iwinjo.
to chances ni ng'ama nigi pesa jok moko marego kiful thuru ka nyalo biro gi pesa mami jopiny an jopiny bende an asechung' jopiny be nya pidho gi wach to ng'at biro biro to gwana pana ng'ane kia osethagore kia ng'ane nachung' gi Mheshimiwa Orengo as governor tiluongi gi chama tikoni ni ng'eyo ni Orengo ni osethagore ahinya osegore ne piny wawene a lot of small issues omiyo politics ma wapoko chopo e level moro ma inyalo bedo ni inyalo count 100% on manifesto mari but your organization is very important because kwalo kura masani be tek nwach kuri kwano i polling station gima nyalo miyo Trevor Oyombi ni ng'ato nyalo okwalo kuchi en kionge gi capacity to protect kura ni e polling station idwaro ni every polling center and every polling station at the center in gi ng'ama ng'iyo mae gima Trevor yudo mae gima opponent oyudo sama ja IEBC cha stream results to be make sure ni gimo stream no is the correct information and form mari C34 cha bendi make sure no bedo signed ma in gi copy ibo nwango ni ngato complain no kwale I complain no kwali to ka korwa page C34 mari mowuok e station no onge omiyo kata ngacho kwali ionge evidence minyalo wacho ni ngacho timinadi okwali omiyo nitie so many factors omiyo kata mana Safina Gidi they are important because siasa ka kowawe ni ng'ata chiel ema tawala to some of these benefits mineno mwasebedogo gi ok nya beti and kowawe ni ng'ato ok nyal nyisi ni ka itimo makosa so maga some of the advantages mwasebedogo and a lot has been achieved nyaka ne wabed gi multi-party democracy. Okay, Willis erokamano kuom miwa seche gi ang'eni ni leo matin kanyo to koro eri sechopo un gi chenro mane gi Safina ni mar loko telo ma piny Kenya Safina gi dholuo en yie mar nowacha oloso kareso piny ka tulo mako piny sani Kenya kaendi tulo mako piny ten tulo mar kech uchumi inyo jopiny wach mar thieth inyo jopiny wan jo Safina okwana na Safina fina wan gimo manyo en telo manyien magero kar japiny owadwa winjo kowacho maber ndalo manochung' inyise di wene ng'ane siasa ma Kenya ka ndalo mang'eny osegabedo ni imiyo jatelo gima jatelo dwaro wan jo Safina siasa modwa goyo en wami jopiny gima jopiny dwaro to wawache weche 5 kende oluonge ni feast agenda mar ngum mokwongo wacho niya ang'o ma inyo jopiny gi ahinya en gowi mabandia odious debt ma serikal chulo gi maiga ma sani wantiere ni ngidhi chulo 2.2 trillion e gope magima gitimo Kenya ka onge gope go moko kuomgi odhi account mag jomoko loka number 1 wacho no kwa bichulo pesa no kokwa chulo 2.2 trillion nyisi nango kaka japiny nyiso niya ki ng'iyo bech school kochakre primary nyaka TVET costing mare en karibu 300 billion egowi moko wachulo cha wakao 300 billion ni wakete somo mar primary secondary TVET majanyuol ogol pesa mfuke kachulo ne nyathi school fees CDF basari ginigo mago koro onge jodhie school osom nono maradek wawacho ni shift sha magin godo ni costing mare te en 158 billion wan jo Safina wacho niya dongo mno wachulo cha 2.2 trillion waka 170 billion wakete healthcare ng'ata matuo kodhi e hospital ogol pesa mfuke mondo thiedhe gimogolo en mana kipande mare no ja Kenya tithiedhe moko chulo pesa mora namba 4 wawacho ni gimonego timre VAT ma miyo bet gik moko dhi mala ahinya ni manyaka skar mkate gi nini gi VAT wagolo ruoko jopiny gi oyud nafu koro kar VAT ka wagoli wakel gimino ni sales tax atamala bich kende 5% sales tax kende maji chulo koro pesa michulo ga VAT no dok piny gi atamalo 11 to mara bich makoro lose ngum wawacho ni serikal owedhie bengi ma Kenya ka okaw hola
ni koro sirikal kawo pesa ma jopiny ochoko bokete bengi dhi kawo loan. To loan ni be kisekawe interest rate mare ni malo. Miduogo ir jopiny imedo negi usuru mondo ochul godo olane. Pesa no sirikal owe kawo. Pesa no bedi ni an kata Owino kata in emodhi e bengi okawo loan no. Koro kini ga idea mari moro, in gi pachi moro gidwa timo ohandi moro. To gima chando jo Kenya mang'eny ahinya e ohala en access to capital. Yudo pesa minya timo godo ohandi no. Koro interest rates bro dok piny. To koro gowi miwacho no kuchul ni to Kenya nigi kidienje ma gin godo gi pinje maoko. Riwruok e paro. Kanyakla mar pinje maoko. Seche mutamuru chulo gope ma sirikandu no kawo. Kanyakla maru gi pinje maoko dhi chalo na. Mano kendo consequence bipenja maber kabisa. Gope moko wabe chulo gin gope mabandia. Antie ka endi gi police mas very senior officer. Ma tich ma Owino tiyo maduong' en law and order. Ka ng'ato chik mar Kenya wacho ni mondo ikaw gowi nyaka iyud parliamentary approval. Bunge nyaka kidh wachno. Namba 2, pesa ni nyama na tiyo kode e timo project, gero ndara, gero sikul, gero bridge moro, gero hospital. To ma endi wan gi gope Kenya ka. Kina nyalo wacho ka endi gi chir. Eurobond 1 nokaw $2 billion. Mano 200 billion Kenya shillings. $1 billion, mean 100 billion Kenya shillings. Yes, sejo mandalo no. No the account mar ng'ato, bengi mar ng'ato Qatar. Jo Kenya inyiso mondo chul gowi no. Wano wacho mabolo chikewa. Kanti gowi mano kaw kolo chik. Wabro chulo. To ka en gowi mano kaw mokolo chik mar Kenya. Pesa no okobiro Kenya ka. Okwabi chule. To yeni gope gitikawo gitegi chik. En mani gimuwacho ni moko chup kama nunego beni gidhi. Moko lo chik. To mano kongiso ni piny mano miyo gowi no ode marach. Gimondo wach gini, waseng'iyo bunge. Chakre 2013 nyaka 2025 Appropriations Act. Kata ng'ata mawinjo wanyadhi ng'iyo. Gigo ntiere Appropriations Act kontie bunge kanyo. Oketa website. Dhi ng'i ni Appropriations Act wacho ni gope mage ma bunge okadho ni mondo kawi. To igni 10 manwarango. Bunge ma Kenya nokawo ni okawi mana gope magin worth 2.4 trillion. Mano kawi igni 10 manwarango go ne en 7.7 trillion. To mose chuli kamano tigo timo kwandwa ne en 5.4 trillion. To gisani inyisowa ni gowi en 11.7 trillion. Emwa wacho ni gope mabandia. Moko luo chik okwachuli. To gowi man kare mano lu chik mar Kenya mogero gimoro Kenya ka otiyo Kenya ka wabro chulo. To mane gima wacho ne jopiny. Kin gi emor gi chulo shifsha. Sasa matende gi nitie gone gi urukura. Ki mor ni dwa chulo school fees omerdi jo sasa matende nitie gone gi urukura. To kidwaro mondo bed lokruok obedi ka ji dak e piny ni. Mwaluo chikewa piny tiyo ne jopiny. Safina nika. Owino be winjo ka chenro ma Willis ni godo no bedonjo maber. Ben gima nyalo timore king'iye. Yes, ka gik mowacho go are factual. To timre atima. Gima we need and you need those facts. Kako wacho gino. And background mara in investigations. Ka Willis obedo president to kelo na fact ni sirkal no kawo gowi to gowi ni pesa ni because I'm traceable. No kobiro Kenya. No the account triver. Ting'eyo ni the first thing en ni kata mana that institution manok chiwo gowi cha. Nwach no ndikore gi Kenya. No kondikre gi that individual. It is a right mondo itamri ni okinyal chulo ng'ano. Wach nyalo kone ni gowi ni miyo pinywa ni tamo miyo ni tere account Owino. So kagima Willis wacho ni jomoko nokawo gowi anakia. I can't say that much. I won't get that record. To ka en adieri ni jomoko nokawo gowi ni to gowi no kobire account ma Kenya, to it is possible mondo sirkal odagi chule. Gima is happening en ni Eurobond tayari nyocho ose chule. Gichule. Actually ose chule.
koro kosechule akia kaka Willis kopo na dier gima wacho ne adieri akia kaka you will come into that. But ineno josiasa josiasa gi nyaka ta promise polo sama gimanyo gimoro they can tell you anything. En Safina mowacho ni ok en gima chakre kawuono. Safina nochakre chon. Gimomiyo Safina ni pokotiyo I don't know. Akia kata wan ni koro Willis gi Wanjigi watiege niwach kata Wanjigi neno ang'e ni kayawo ne file sani onyalo ringo molalo oseyawo file Wanjigi mang'eny to miyudo nega gin ga mana mag bunde pok oyaw ne file owino maybe oseyaw ne file gi jomoko ong'eyo gima timo to kata mana en kiyawo ne file niwach inya ng'eyo history mare inya penjo bwana ni otimo ohala mane kanonyuole odhi skul kanye koa e skul otiyo kure oyudo pesa kure otimo ng'eny johala gi kichako koro luwe tir to gichokre johala 1,000 giduong'i properly but mane Kenya but gima important and our country is very very important ka wanyalo bedo joma nyalo timo gik moko in the right way. Pinywani is very rich. I've always told you ni kata mana sani king'eyo Africa mzima one of our best ports in Lamu, one of the best ports we have, it's a transshipment port. The only major transshipment port mawanga Africa kasani iluongo ni is in next to Port Elizabeth. What is the name of the port? It's down in South Africa. Kanye mitime transshipment. But king'eyo the shipping route, king'eyo Africa, the Horn of Africa, gi kama East Africa nitie. Tibro neno ni kiwuok America you pass through Suez Canal, kiwuok Europe the same, kiwuok China the same, kiwuok Asia the same, kiwuok Far East the same. Omiyo East Africa and more so Lamu is in the best position for transshipment. Ting'eyo ni nyocha wagero Lamu port. Kaka ne wagero Lamu port to pok obedo fully utilized. And Kenya is very advantaged because Ethiopia is landlocked. South Sudan is landlocked. Uganda is landlocked. Rwanda is landlocked. Burundi is landlocked. DRC is landlocked. Omiyo wan meli bira ipima be no kwang'ew to kogo to pesa. So gima jibro penjore to watiyo gi pesa ni nade. Omiyo ok en only sirkal masani. One got a lot of historical injustices and issues gik mosetimore for a very long time. You remember Kenya kanjo chopo kama kata jikwalo penj. A very moral thing. Jikwalo penj no anka school achiel dalo moko neno kama seno joyudo A ji 222. Then ka things obedo matek to the following year at achiel kende moyudo A. One kani wasomo to kani ni advanced level kini gidi adek. There were principles. Ne one give principle A 6 marks, principle B 5 marks, principle C 4 marks, principle D 3 marks, principle E 2 marks, subsidiary 1 marks, and then F 0 marks. So those days, what used to happen, kata kiudo 90% in one paper, another paper you do 40%. Distinction 1 and 9. You do subsidiary kata principle E okay yodi. Okuniko riri weti mede to obedo 130%, obedo 65 to you do B minus. No, that was not the case. So Gimati Moreni, it is true we have a very rich country. One give vast opportunities in this country. Gimaketo this country and siasa. Okay. It's the major problem. We must think as a country. How can we work together and how can we go for merit? Because ibo nango kaniti jimangeny mar in positions to give merit, but gin kwondego because they can contribute. For example, ngato is on a table. Kod ngama. I want to give you an example. Jikaka Sonko Gini okin jomoro bedo level mar governor inge mano because Kenya okokosuji. But ibro pay what reason makes that person to be there. Jomoko be winjo kani ngato ne onge certificate ni to ng'iewo ne certificate koro there are disputes. Such things gin gik maketho nying piny and tendwa. So one number of issues we need to discuss as a country
Not ni jigore. We need to discuss them honestly and say mok ni kare, ma ni kare, maber, marach. Okay. Willis, gima weno wacho ne gima winjore. Tiegruok kata lony mar ng'ate monego bed ni miye telo. To king'iyo kaka yamb siasa ni dhi, higa mar 2027 ni be kumo dhi lokore adier, nikech kata mana sani waseneno ka joma rowere miluongo ni Gen Z ok kaw kura. Koko to gintie, lakini sama koro idwaro lokruok. Trevor, an gi yie gi rawere ma Kenya. An chakre nyuola nyaka bedo marom kama. Pok na neno ga, higa mokalo cha mana neno. Ka ng'ato nikech kech makae ot ochomo bunde, igoye gi bunde to choma bunde na ching. Okedo ni finance bill no nyaka gore piny. Mano hono mane pok otimre ga. Koro Gen Z gi kikwa condemn gi chon. Gin gi sagi, gin gi weche gin gi yore gi magitimo gik moko. Kura gibro kawo kendo gibro goyo. To gima duong' madwa wacho, gik mowacho gi. Owino wacho ni josiasa sama menyo lomba ji. Wan kaka Josafina, gima chiwore niya, wanyisi gima ine meditimo, ok wabro miyi. Ka wawacho ni VAT bro bedo ni oko, ibo chulo mana 5% sales tax. Serikal ok chul VAT. Japiny ema chulo VAT. To japiny be ema chajo VAT no. Teko mar VAT no ni e lwet japiny. Nusendikoru gi Josafina, niko chakre chieng' makama. VAT wawito oko. Dongune muchulega. Chieng' no kochopo, samidhi nyiepo, nyis jaduka, VAT sani ni oko, ok wachul. Jochul mana 5% sales tax. Ok jaduka beta more. Jaduka bende ngeni VAT ban jaduka chokani. Ok ochokani en pesa ne. En pesa mochoko as an agent mar sirikal. Koro bobo wacho ni sirikal no wacho ni VAT onge, sani wan koro ETR marwa. Wa configure waketo mana 5% sales tax. Mane mabrutero ne sirikal. Koro teko bete lwet japiny, ok lwet jasiasa. Kendo gimoro mawacho, mondo wawinjre maber. Kik bed ni samo wacho ga gigi kata competition gi. Kik bed no wacho gimoro mar lombo it japiny. Ma ngima mar ng'ato. Sama ne Kibaki ochako free primary education. Ji no wacho kaka kajo nat no wacho ni mano gima ok nyalre. Ok nyal tiyo Kenya ka. Ni ratio mar japuonj gi nyithi school ok nyalre, ni gino se fail. To kano chopo tam 1 higa mar 2003 nyithindo odhi e skul nono. Gima ne Kibaki josaitoti wuothe gwenge imani nyithindo moko odhi e skul, ji tedhi e skul. Sani primary education manono ni okawe mana gima koro nomo. To kano chakre ji ne ywak. Wan kwa wacho ni ok wabichulo gope mabandegi. Thieth bro bet nono. Ok en sirikal ema tuo. En japiny ema tuo. Japiny no ema bodhi e osiptal. To wacho ni wan kaka nwago kura, nwandikore ni thieth en ang'owa. No. To joma wacho ni jo opposition giko kumako Ruto onge ka kunyalo yombo President William Ruto. Nikech udhi pogo kura e dier ka. We akoni. Sirikal miyiero gi Kenya kama tinde chakre katiba manyien en 50% plus 1. Atamalo 50 gi kura achiel. Mana sama opposition opogre gani. Ne ok giriwre. Kata Ruto en owuon no, en bende mana e jogi. Ebe nyako many mana kuchege mabro chope atamalo 50 kod achiel. 50% plus 1. Koro kata ka ji ok oriwore, onge tabu. Kendo kipenja gi pacha, mane siasa maber moloyo nikech jopiny koro bro rango Josafina, ang'o munyisowa? Jopiny dirango jo mayenyo ka, ang'o munyisowa? Dirango Ruto, ang'o munyisowa? To giwacho ni kwa pimo jogi, Safina en namba 1. Samoro jomoyiero Safina gin ji 48%. Jomoyiero Ruto gin 22%. Jomoyiero Gachagua gi timbe cha, lange cha 13%. Koro ji di runoff ma en Safina, kotelne gi Jimmy Wanjigi, jalupne Willis Otieno, to gi Ruto, jalupne en Kidiki. To jopiny koro wacho ni kuom jariyogi, ng'ama kwa pimi ratili. Oromo bedo, nini gi manifesto policies, wadonjogo. Koro wan wanyisogi niya, thieth nono. Ruto nyisogi, ubo chulo thieth. Wan wanyisogi ni OCPD, police nika. Wan kaka Josafina gima wacho ni OCPD, ma wanyisoga ji ni orders from above cha. Wan wadhi ketho wachno. Jopiny bro gone kura OCPD margi. To kila police station bro bet gi local community oversight committee. Magin jo gweng'no bet rome bura
to yiero committee mar oversight mabotiyo gi police station no makati wach moro amora marach to committee no dirango wachno kokudwa mano duto ni kanyo OCPD be yiero OCPD wacho ni gone kura gi jopiny ma OCPD bro wacho ni an oyiera gi jopiny mandate mara ok ayudo kuom ng'ato kwa Nairobi mandate mara ayudo kuom japiny ma onge mabro biro e gweng'a ni biro kawo Albert Ojwang golo Homa Bay kelo Nairobi tisande police station tinego tiduoko Homa Bay kaka maiti ng'ato ibro penjo ken IG ibro penjo OCPD magweng'o gine abija thuolo mondo iduoke koro mago gin manifesto competition of ideas iwinjo nikech gima ji te manyo kaendi onego bed ni en ber mar japiny to kantiere ji ka owino kata lange moko mano ni mano gima rach gin bende gibiro to ginyisowa ni maendi ema watimo tiwene japiny amua ni mar Safina ni maber mar Owino ni ema ber to jopiny mawuoyogo to wacho ni meli oromo Owino ni dwa duoke wachno wach mar yiero OCPD gi no kata mana mano kata kapok achope wach mar yiero OCPD ing'e ni mano gima Willis wachono is a clear sign of bedo ni en ng'ama pok oti e sirkal ok understand kaka governments operate but en ng'ama odhi e school maber so en go opportunity to it understand that but mokwongo awinjo kowuoyo about Kibaki ne nigi CV en gi background en gi CV and one reason momiyo Kibaki ne wuoyo about ji dhi e school for free Nwach Kibaki nong'eyo ni ne bed ni ok oyudo opportunity modhi e school dak no bedo what he was we kata president nyalo kata bet kata opuk nyalo bedo president ka jopiny ogone kura but ne dak obedo what Kibaki was moa Nyeri mobiro Mang'u high school modhi Makerere mowuok Makerere modhi London moduogo motiyo gi Shell Uganda mopuonjo Makerere mobiro ka mogrow mobedo MP mobedo minister mobedo up to where he was omiyo Kibaki ne nigi background ne en gi gimiluongo ni an idiosyncratic variable as a person ma enabled him to be what he did for us and one of it ne en good education background to kod good experience to Safind ng'ane ni iluongo ng'ane Wanjigi chieng' moro koduogo kokelnwa CV Wanjigi wang'e mondo wanere ni to pek mane experience mane but that is not even is not even important ang'e ne en word minister and word MP but that is not also very important what I've also listened to him he looks somebody manigi some knowledge and I need people change kagibiro offices but ana feel ni siasa ma Africa need to be handled very intelligently and Willis I can tell you jopiny miwacho you know kata 5% minyiso gi mar VAT ing'en majority of them don't even understand jogo kora gimiwacho ni gino mor ne gi amora ok giwinj joma ng'eny kia kata mana ni kong'ewo kata kiberiti kata kong'ewo sukari to chulo osuru that bitterness that right ba japiny nyalo bedo go mong'eni kata mana sukari mana ang'ewo ni na chulo osuru kata mana mo mana ang'ewo ni no chulo osuru ji mang'eny ongego kata mana wuoche mane ing'ewo no ni chulo osuru ji mang'eny ok ong'eyo mano and ji mang'eny explain negi manifesto mari explain negi giminyalo timo but you are taken back and Willis kipenja and look at me our approach mara mar change I would think the entry which somebody like Magufuli made in government Tanzania was very important because Magufuli appeared to be a systems person motiyo mochopo kochopo to golo his true color Willis siasa ka kigolo color ni chon you will not be allowed to move and I'm telling you will not bring any change kata sani wadhi by elections ok ni yudo kata koma chiel kata kiyudo ma MCA it will be ok ni yudo kata koma chiel because I hope not do okay no kata fino kudi yudo koma kata chiel so what will happen because ani Ibro the central Ibo nango ka the competition is between Gachagua gi Uhuru Gini no ko Uhuru Gini bo se bire e Jubilee kanyo ji fight manyo gimoro Safina bro beda nothing kidhi thurwa kucho podi bro nwanga bit of ODM kidhi
Western ibonwango jo Western bro they most likely gi sirkal matiyo most of the time. Jokisi bende nigi wechegi. So when Kenyans are divided in terms of tribe and so on and so forth. And at the end of the day, you will find that the sitting government still just comes back. But that is not important. To me, gima most important enemy one katamanagi parliament sani. We have parliamentarians ma are in opposition. Nuango katamana ngama nyalo chunge bunge. Katabedi manani that bunge is empty. More articulate issues on what he thinks should be done. Onge. Willis Giniman out of bunge, emago doge kago inogiri. But jomo yer modie odburaka. Winjo katamana ngama nyalo wuok mauo motegno. Donge wan kata gijisa ni mane sirkal. Jomane wacho ni wan Ruto no ngama jakuo okanya kata Mose sani kiwinjo ka gipako Ruto ka kose kitgi kama moni tie ipenjo ni lo kara principles onge because you see ki stick gi ngato stick kode ko ki believe in somebody kaka koro Willis ko believe in somebody I hope ni it is a principle or maybe no chamo mogo kamoro if it is a principle mare kaka Willis makato wuotho duk to believe ni mane principle mare I would shake his hand 24 hours. Okay. But gimatheko and most politicians gin joma lokore ka pendulum all the time. Ngato nyisima kisemiema to dumo dhiema kisemiema to dumo dhiema. And a lot of issues kata mana sani towards the end kwa bro chopo 2027 January February. Ibono kanti jomoko mana expect ni ene coalition odhi bedo presidential candidate ko tame ringo dok kata mana main government and so on. Okay. But gima important is our country. Now winjo ko way about Gen Zs. Nyaka wabed gi a country maji have obedience to law and order. Okinya bedo ga country Willis ma ngato bukra bukani wach koro there is demonstration. To the idea duk ngato to turo kata supermarket to mar ngato to turo to tingo gik moko neno koringo dhi godo. To ka ngato go sianda ne to Willis gonduru ma tho. Nwach Willis onwango platform mogogo koko. Ngato dhi to wanga mtok ngato e chunya paya to kama kokosone ngano kokosone ngama bodha uno kosone my ben president bokonya chopo kama nitiere. So what I'm saying any as Uganda and Uganda is not Luo. Uganda is Kenya. One gig mangeny. This country is big. This country need a lot of resources. Kawan organized muatiyo maber together. Because katamana sani Willis kidi dala gwe mwakucho. I hope you go home. Idiga lego kata mipur kata puthi moro. You don't jothuru ago ngama nyalo dhi e puodho early in the morning mati through to even Sabirio. Meanwhile value for the money michule. Onge. Bedo matek. Bedo matek. So, okwanya young people mok nyal tiyo. Okay. Willis, watch ni Safina kudingo kwa mora. Safina wani, maindi eniye. Kendo Yesu orie bade. Dalo mane no aloso Safina, jikowino ne nyere. Jaduongi to raura. Nipenjo motwoni. Gine dhi wuok kanye, floods dhi wuok kanye, madhi oywewa. Jino nyero jaduongno. Ni ok nyal, mano gima ok nyalre. Piny ni poko chwe gigni. Indo mai to wacho na to wala dia kanye madhi ywewa. Ija neko. Nochopo kuma ne kojoge mane sayo Noah. Ni Noah. Yawa nwa dhot yawa. Reswa. Koro wan bende samwalo se Safina wani. Jiko wino gi ok en gi joma nyien. Osega timre kanyo mbele kocha. Kani loso Noah mokwongo, Safina mokwongo. Ne giyanyo ne Noah, ne ginyere. Manako yanya to nyera kaindini. Onge tabu. Inene dhu yudo komi yiero madungo. Gima koni. Ing'eyo ni openja kata kinyo kata wuoyo gwach Wanjiki. Ok odwa discuss ideas ma Wanjiki okete wi mesa mondo jo discuss. Koro discuss personality. To mane siasa matende ma ging'iyogo. Mar yanyruok. Ma ng'ama duong' chung' malo ochako ba wach e tuo mar ng'ato mar ng'ama ong'eyo onge. Ng'ama duong' chung' malo kuma nyithindo nitie, mere nitie, ochako weche gi madongo ma ji ok onego bed ni wacho. Siasa ma ging'iyo godo. Experience monyisa ni onego wabed godo e sirkal no. Emokelo kuma nitie. Joma nigi experience go duto e sirkal. Mosetie sirkal ni duto nyaka kawuono. Sani ji tho e osiptal.
Sani nyithindo somo, qualify, onge tije. Sani kata sama wuoyo kodini. Kabiro ka, gimodeka, miyo moro gocho na kawuok Mbita. Eunice. Odhi nindo kech. Amanyne kata mana Sling 50 monyiewo wewo gi nyithindo. To inyise ni pesa nindo kanye? Nindo Homa Bay. Endo dak Mbita. Siasa matene emokelo e tulo mwantiere ni. Wan jo Safina wan gi yie. To yie marwa en niya. Wadwa wuoyo gi jo Kenya. Mose rango bowacho ni siasa matene mose bedo godo ni. Osekelo na tulo mwantiere ni. Wachak ruoth manyien, ma revolution. Iwinjo? To kata sani joma dhi chungi. Odhi buoko na joma Safina madhi yombo e by elections mabiro gi. Udhi yombo kombe. Wadhi yombo kombe moko mabiro kaendi gi. Mane muneno? Ana senyisi Trevor adwa diluonga kae tarik 27 dwe mar 11. Yiero maduro. Kendo jok madhi yombo gi Don Safina gin joma below 40 years gite. Okay. Achiel kuomgi en a 30 year old. Ifaka ariyo kuomgi. Kanye. Gin 30, achiel ni Nairobi ka achiel ni Narok. Mago joma moro bende wan godo nyaka Ugunja. Diyombo. Koro gima koni ni wuoth Ugunja bu pero ni Diyombo. Asenyisi ni ya. Gima wacho ni ji winja. Jopiny winja. Kadak ma jodak bernegi. Joma non dak ma gidak ro bernegi no. Siasa matene nitie, ok ni gionge. Diuru kodgi mbele. Okatamra. To nitie joma benda wuoyo go manyisa ni Willis. Kaka wadak ni ok ber. Wago uru tamsi manyien, jochak wuoth manyien, mang'iyo ber mar japiny. To mane kuma chungi. To katie ka wacho niya. Ida ang'o mayot na mogik manyatimo. Debe na yu space na wuoyo mar manyo mara. Ipane sana kane kaka usimu na gone Ruto, kata wanjige ka usimu ni gone Ruto. Ni miya gimoro koro watiku mara chiel. Do tamre, dako tamre. Onya miya gima dwaro. To en ber mane man Willis woda lego, woda ka kan. Kanyalo bukra ni koro ana dak maber, achiemo, joga nindo maber, to jiranda, to nindo kech, to nyathi jiranda, mobire sikul, bo somo, bo yudo tiegruok, ok nyalo yudo tich, otimo gimoro amora ma josiasa matene gi osenyino timi, to ok onyalo yudo tich. Nikech sirikal oketho uchumi mar Kenya. En ber mane? Koro anachiwora. Isingo ne jopiny ka endi ni Jimmy Wanjigi udhi laro kom mar jatend piny Kenya gi jalup jatend piny Kenya. Ana singorani an achung karwa ka endi Safina ka, ane jalup mar Jimmy Wanjigi. To kom wadhi mralaro en kom mar president, ka Wanjigi en chung president, ana chung deputy mare. To gima be miyo wamanyo gini. En ni walokuru template kaka Joseph ka dak e Kenya kae. Okay. Ma revolution oweno. Aye. Sawa, sakoro revolution en loko kaka gimotimo en pogo kaka Joseph ka dak Kenya ka. Ok en mapile chiwa. Safina ni ok en party mochak kawuono gi nyieni. En party ma 1995. Nochake gi Mwita Keno nyaka chakre 95 osotero ji adi e bunge. But mano tok lich. Willis en owadwa, kwanza en jalekwa, and gima Willis oyudo, kata chamo, kra. Wagaga siasa gima kikwa tim, kikwa wuondi nyithindo, mondo wang' pinygi, mondo keth gik moko, nwach biro bedo matek mbele ka. Wabedu joma wacha dieri, watigi jothurwa, manifesto to wuothga wuotha, kendi wach go matek, to kupon waromo kamoro 2027. To gimi wacho na adwa ng'eye maber ni jomage mane pesa di account gi. Mano wach diro kodgi. Makamu wacho ni mosna ne owadwa ma Willis kod wacho ni une broad based in Willis gi Jimmy Wanjigi gi Safina no te une broad based. Mano makamu wacho ni nyis na Willis no ni Ugunja to ok nyal yier ja Safina kapod ongima. Koro mane kaka wadhi neno kaka yiero dhi wuok. Yiero dhi biro. Yiero dhi biro. Ero kama ne nyoko miwasechegi. Mano Willis Otieno jalup jatend Safina Party gi Charles Owino jata tudruok e sirikal kata jatend NCC mano National Communication Center. Ero kama ne nyoko miwasechegi. Koro mae ka molore chenro mar duol. Sadek George Bati Daddy Cool bro donjo ka mondo ng'isweche mosebedo katimore pacho ka. An kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakuar guok ocha pesa. Onere man.
Wakuyo kuom lando tho mar Edith Awuor Kaudo, en nyar Cosmas Kaudo gi Jane Oburu mag Ringa, Kawere Sub-Location Kojwach Location Rachonyo East Sub-County. En jaode Jared Waki mar Waturi Village Mbita Suba North. En chiwo Nditi Waki kod mama Karen Nditi Waki. Nyithinde gin Tatiana Wanda kod Wesley Waki. Kayweche gin Vitalis Nyaji Okendo gi mosenindo Pastor William Waki. En nyamin Tom Kaudo, Bernard Kaudo, Sela Kaudo gi Lilian Kaudo. Ringre nogol Montezuma Funeral Parlor